Moko kuom jotelo mag din kod mago mag siasa ukoko mar jiwo jotend piny Kenya William Ruto kod jotend Azimio la Umoja wan Kenya Raila Odinga mondo mi obed piny maloso kendo winjore matiyo kanyakla. Kwethgo sundo winjruok makamano kaka yor nyayo kwe pacho ka kendo chungo ng'anyo masani Azimio la Umoja wan Kenya Alliance bago. Oyo doler no kowuok kuom jafwamb marwa Judith Omondi. Osekalo dweche 7 nyaka ne piny Kenya tim yiero kendo telo manyien ka otelo ayanga. Kata kamano, yuarok mapek osebedo e kind kweth maketo sirkal tesre kod kweth manie telo. Yuarok makama okwed kod jotelo mag din kod mago mag siasa ma opogore ka gikoni bago ng'anyo ken paro makare kendo winjore oti kod yor lalruok. Jotelo mag din okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo bed piny yogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga e timo winjruok kaka gibiro tiyo ne jopiny. Ile hatamu ya kuongoza iwezekanavyo kwa uangalifu na kwa kushirikisha jamii mbalimbali hata na opposition waweze kuwa na uwezo wa kushirikishwa, wawe ni wachangia maendeleo, si wachangie matatizo. Tumemwomba kinara wa opposition atafakari kuhusu mipango aliyoweka na tafakari tena kama inatusaidia kwenda mbele au kwenda nyuma, kwa sababu inaweza kuleta changamko la hata kuumiza wale walio tayari wameumia. Beneduol mar jodolo mag Islam Supkem okoni sani oganda jo Islam duto ikorene nyasi mar tweyo mar Ramadhan, omiyo gikwayo tend Azimio la Umoja motelne kod migosi Raila Odinga mondo miyo wit oko paro mar ng'anyo ni mar nyalo rocho chenro gi mag lamo. Gin bende gikwayo twake kind jatend piny Kenya kod Raila Odinga. Mwezi huu ni mtukufu kwa kila mtu, si kwa Waislamu tu. Kwa hivyo hatutaki tuingie kwenye mwezi huu ambao ni wiki ijayo ambao kuna hiyo mass action, sisi kwenda mabarabarani kuwa watu wataumizwa, watu wataporoa mali yao, au watu watapiga makelele, kuwe na fujo. Na huu katika mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu. Huu ni wakati wa kuja pamoja kufanya maombi, wakati wa kuja pamoja kusaidiana, na wakati wa kuja pamoja kupeana fikra vipi tutaendesha nchi yetu. Kwa hivyo suluhisho ni kwamba wakae chini wao viongozi wazungumze. Pili, kwa nini siasa kila siku? Miaka 5 yote zungumza siasa, na kwa wananchi angalia shule, umaskini umekita Kenya, ukabila umekita. Sasa ondoe kwanza. Kindeno jaod bura mageme lisha Odhiambo maina chiel kuom jotelo moko mag Azimio mane osiromo kod jatend piny William Ruto oseyo jotelo moko ma okoni wuon Raila odiochieng to otieno to gilimo Ruto e kar jot mare. Ta wacho ni baba ji mang'eny oluore to wuonde. Ng'enyo maringo sane. Jomaringo go baba dine na William Ruto gotieno. Junet giri. Gini gotie? Godiochieng to gin gi baba gi demonstrate. An wuon Odhiambo ka dine na William ana godiochieng. Weche gi wuok e kinde ma Azimio chano bago ng'anyo magalamoro tarik 20 ma en juma manyien. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa keto mago mag